Higa achiel bang' ng'anyo mar rawere mag Gen Z mano kwedo paro mar chik mar omenda, rawere manoyudo hinyruok e kindeno pod ywago ratiro. Anthony Shege, rawera manogo tiendene kod lisasi laro mar od bura mamalo e kinde ng'anyono, ywago rem kod pek mar ngima e kinde ma koro penjore gimomiyo nyaka sani sirikal pok owinjo ywakgi kendo ratiro ne rawere manonegi bende pod yulo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango limo rawerano kendo miyowa siganano yo machal kod ma. Odhiambo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024. Kinda luora mar od bura mamalo kod kanisa mar Holy Family Basilica, lisasi nomako tiend Anthony Shege kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z. Ndalo 345 bang'e, Anthony odong' kod adhola, chan kod ywak mar ratiro mokel kod ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Tukasumbuana, tuka-overpower masanse. Tukafika Parliament Road. Watu waka-invade Parliament. So hapo ndiyo miliona ni kama ni movie. Hata walikuwa na ngushu kama mahindi. Unaona venye mahindi zi ukatakata kwa shamba. Mkona mtu hapa. Tiaga sikipigwa. Mkikimbia. The next 1 minute mtoko chini. Anthony Shege leroni, ikinde no, ubilane bayo lisasi mochimo gitira ching, kendo achiel kuom lisasi gono mako achiel kuom gi, mano wito ngimane kanyo koneno. Penye tulifika pale kwa roundabout, hapo Parliament Road, ndio nikaanza kusikia watu wakisema wameua. Sasa ni kwenda kuangalia ni yule kijana tulikuwa tumesimama naye hapo, huyo David Chege. Tuko na yeye hapa, the next minute nakuja na kupata akili zimetapaka huko. Hiyo nayo kwa zote hiyo ndio iliniumiza. Owacho ni luoro no omake kendo nobedo kod buok mokalo kaluore ne gionge kod gig lweny. Hapo ndo mimi nilipanic. Mimi sikuwa na expect itakuwa hivyo. Hatukuwa armed. Tulikuwa me personally nilikuwa na maji na flag ya Kenya. So na hata watu wengi walikuwa tu hivyo, hawakuwa armed. So sijui plain clothes officers walitoka wapi huko ndani ya Parliament, wakakuja sasa wakipiga risasi straight. Unaona? Sasa ikakuwa ni watu waanze kutoroka wakitoka nje ya Parliament. Giesani gima opogore kaluore ni kata bedni en rawera ma jahigni 26 kende, kendo wuoro mar nyathi achiel okonyal dhi tich, okonyal tugo tuke manohero, kendo nyathine bende ni kod penjo matame duoko. Mwezi wa 9, mwezi wa 10 hapo ndo niliacha kwenda clinics. Hizo check-ups juu ni expensive, alafu ile do yenye ilikuwa inatusimamia ya mchanga iliisha. Unaona? Na watu walikuwa wengi na clinic nilikuwa na tumia almost 10k kila Wednesday. Kama sasa inaweza kumbuka kuna siku mtu wangu alinizanga swali yenye nishinda nikikumbuka hadi wa leo. Nilizanga dadi uliumia maandamano. Nilishinda kuenda jibu wa mtoi. Kata kamano, gimidhiero giduto te, Anthony podoma chung'ni obiro doke ng'anyo ponono dwaro nitiere mar timo kamano. Kanya konchiel, bende oywago jwengo ma wacho ni ojwangigo maonge ratiro magiseyudo kata obedo ni ne oneg rawere, kendo moko kuom gino hiny ataro mar chik. Hata wakisema maandamano ni kesho, mimi natokea. Juu nini bado hatujasikizwa. Unaona? Juu nataka accountability na good governance. Sana good governance. Wakipitisha si itakuwa tu kama 25th. Tutakuwa wakisoma tutakuwa hapo nje ya Parliament tukiwangoja kama last time. Lazima tusikizwe. Ndalo machuok kende tipedho budget mar hiko omenda mahigani e od bura, Anthony kachiel kod rowere wetene pod ywago ratiro ema giwacho ni sirikal pok okawo ting' mar neno ni jogo manohinyore oyudo thieth, kony kachiel kod gigo madwarore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Sirikal oyanga chenro